Wagone Nyasachwa erokamano okinyi masani johera mag Lolwe TV ma Nyasaye otimo mondo warad kodi e yor yamo. Ang'eyo ni ji mang'eny chunygi nigi dwaro kech kod riyo mar winjo wach gokinyi. Iluonga Reverend Taibu Ouko, Nyasaye kod ng'wonone otimona ng'wono mondo warad kodi. Alemo kad kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, Hera, an e piny Kibra, Nairobi. Okinyi ni Ruoth okela mondo awuo kodi manok ahinya kuom wach mondiki. Kendo adwa ni wawinjre manok kuom wach ma adwa ni awuoye kodi. Nikech ang'e ni wach kiwuoye ji mang'eny Jachien jamiyo chapni mang'eny. Kendo wachno nyalo tami kawo giri. To kinyi kama, Nyasaye gi ng'wonone momiyo warado kodi monego yaw pachi to yaw chunyi mondo wach mi idwa yal sani kata midwa wuoye obed ni konyruok, obed ni kar pondo, obed ni geno. Nikech wan gi jok ma sama obedo piny, geno ne olal, oonge kama ochom. Wach nigi teko, nyalo golo ng'ato piny maduog genone gokinyi biro luwore gi winjo mar ng'ato. Yiena mondo asom kodi ndiko mondiki. E kitabu mar Chakruok. Abiro somo Chakruok 26 matindo 14. Muma wacho niya, Nyiego nomako jo-Filistia kod Isaka nikech ne en gi rombe kod dhok mathoth kaachiel gi wasumbni mang'eny. Omiyo ne gidino sokni mane wasumb Ibrahim wuon Isaka okunyo. Bang' mano, Abimelek nowacho ni Isaka niya, Ae ka, nikech itek moloyowa. Omiyo Isaka noa modhi e holo mar Gerar, mi nodak kuno. Nochako kunyo sokni ma nosekuny e ndalo Ibrahim wuon mare, kendo mane jo-Filistia osedino bang' tho Ibrahim. Noluongogi gi nying mane wuon mare osechakogi chon. Jotich Isaka nokunyo holono mi oyudoe pi soko mamol. To jokwath ma jo-Gerar nolaro pigno gi jokwath Isaka ka giwacho niya, Pigni en marwa. Omiyo Isaka nochako nying soko no ni Esek, tiende ni dhawo, nikech jogo nodhawo kode. Eka jotichne nokunyo soko moro, to kanyo bende ne gidhawoe, mi nochak nyinge ni Sitna, tiende ni Saba. Nodarowa kanyo mokunyo soko machielo ma koro ne ok dhawie. Nowacho niya, Ruoth Nyasaye osemiyowa thuolo e pinyni, kendo wabiro medore. Kuom mano, nochako nying sokono ni Rehoboth, tiende ni thuolo moromowa. Isaka nodar moa kuno mi nodhi Beersheba. Nopo ka Ruoth Nyasaye ofwenyorene gotieno mowachone niya, An e Nyasach Ibrahim wuoru, kik iluor, nikech an kodi. Abiro gwedhi kendo abiro miyi nyikwayo mang'eny nikech singruok mane atimo ni Ibrahim jatichna. Walam Nyasaye. Nyasaye maduong' ono jateko maler mar Israel. Pok oloyi ma nyaka nene Ruoth Ataro Ngala, Nyasaye ma bade tek. Okinyi aketo janene lweti Nyasaye, yaw chunye, yaw pache, yaw winjone. Ing'eyo wach modwaro Nyasaye mane chunye malalore kode. Kuom wach mondiki nigi teko mar timo ne ng'ato ng'wono sani ka ng'ato oloso winjo. Asewali Nyasaye mar uno mondo ilor gi malaika ka malaika gi go kambi kaka ondiki pile Nyasaye malaika gi go kambi gi jomoluore. Asepuoyi Nyasaye ka teko kod nyalo duogoni duong' kod pak oduogni okinyini sa kilor kuom wach masomo. Amiyo nyingi duong' nikech ija adiera e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Oh, agone Nyasachwa erokamano nyadi machielo kuom thuolo motimo mondo waradi e yor yamo okinyi. Ne jal mobedo piny mondo owinj wach, Roho Maler chuna mondo awuoye wach manok ahinya gokinyi miluongo ni jogerar ma jolero. Mano e wach madwa chomo tir kuom thuolo manok ma Ruoth omiya. Asomo wach mondiki e kitabu mar Chakruok 26 matindo 14 nyaka 23 wacho ni e kindeno noyudo odichwo miluongo Isaka. Waduto wang'eyo sigana kaka Isaka nobiro mano ono ka ndalo osekalo, dweche osekalo, higni osekalo ka nyathi onge e dier od Ibrahim gi Sara. Tawuoro Nyasaye manyalo biro achien matim ne ng'ato ng'wono ka piny osejwang'e, ka paro osewuok kuome, kosiepe oseringo, ka wede oringo, odong' nyamasi, odong' chwata, odong' kodiedo. Nyasaye ma jawiro nowiro ne Ibrahim gi Sara machiege ka ji oseparo ne gima ber ma ne kuomgi onge. Wachno nomiyo oyud Isaka yor ono, nyathi achiel mar Sara ma Nyasaye notimogo singruok kiwuoyo gi Ibrahim ni nyikwayi ne chal kuyo mane dho nam. Ibrahim ne we ni mano mbaka. Gima luoro kata gima mora en ni Nyasaye ok wuo wuoya, ni Nyasaye gima owacho Singruoge nyaka chopi. Ang'e ni ji mang'eny manena sani wan gi jok ma be rito singruok mar Nyasaye. Onyalo deko to ok okadhi. Singruog Nyasaye ok kadhi. Mwacho ni e kindeno ma Isaka nowuok odhi e oganda mar jo-Filistia nikech kech maduong' ne nitie mane omiyo dar. To wang' nyiso Abimelek ka kech duong' weche tek. Gibedo kanyo, Ruoth Nyasaye mane otimo singruok gi wuon mare Ibrahim ne ni kode gi lengo. Nowacho ni nikech natimo singruok gi wuoru, singruoga osiko. Sama ne Ibrahim odonjo e piny jo-Filistia, Nyasaye nochako bedo ni Nyasaye. Kendo nochako bedo gi jamni, nochako bedo gi rombe, nobedo gi wasumbini mathoth. Ma wachno nokelo nyiego e kinde goganda ma jo-Filistia. Ondiki ni chieng' onogo wasumb Isaka nokunyo sokni mag jamni mane modhe. Wawuoye soko manok kecha Roho Maler onego yaw chuny janeno gi pache nowinj tie wach miwuoye okinyi. Wan gi soko. Soko en kama golo pi. Inene pi ma jamni nyalo modho kata dhano nyalo modho. Soko mar ng'ato en source. Samoro kama oyude chiemo kata sama oyude konyruokne ma pile kod pile. Mano nyalo bedo soko mar ng'ato nikech en kama oyude gir mokonyorego. Wasumbini mag Isaka nokunyo sokni manoyudo ne gitiyoga e kinde Ibrahim to nikech lweny manowuok ka Abimelek ruoth to wang' lweny owuok nikech Nyasaye ne ni kod Ibrahim wang' gidino sokni to Isaka bo ochako duogo gi yo machielo. Gino nokelo lweny ma Isaka nochako kanyo ni Esek, tiende ni Lero mane tiende Esek ne gidar gichak gichorre nyime to wasumbnige nochako kunyo sokni moko piny Gerar. Wachno nochako kelo tulo kind Isaka gi jo-Gerar kendo nolar kanyo mochak ni sit in nyiso niya miero. Wachno nomiyo gichak gichorore mbele. Gimomiyo Ruth chuna mondo owuoye jolero mag jogerar en ni nitie gima ne ilaro omiyo nochake ni sokono nilare to gimilaro pile pile nigi weche ariyo nitie ng'ama nyalo yude gi ng'ama nyalo bayo to nitie lweny be mawuok kilaro gimoro sama nilaro soko manokuny dhaw nobedo maduong' e kind wasumbni mag Isaka kod jo-Filistia. Nochuno mondo sokono nochak ni Esek, tiende ni dhaw, nikech dhaw nobede. To Nyasaye gi ng'wonone ma jarit singruok, Nyasach unu, Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo, nobedo jakor Isaka nikech kaluwore kaka Ibrahim nowuotho e nyime. Wachno wang' omiyo lweny ochako tugore maduong' sama ne gidar giweyo soko mane okuny nikech lweny duong' gichorore mbele matin kanyo be dhaw nobetie mano ochak nying kanyo ni Sitna tiende ni sadha ji ochako dhi obedo gi sadha mbele kineno kaka Nyasaye ne gwedho Isaka wawuo lero matin kech gimotamo chwo kod mon manena gokinyi gimosedwoko miere piny en lero wan gi ji kata okinyi sani machalo Isaka ma wuod Ibrahim mane olargo sokni goganda jogerar mane odino soknige Soko nyalo bedo future mar ng'ato. Soko en kama ng'ato yude konyruok. To pi en gima wuok e soko. Okinyi kama wan gi ji ma soknigi nodin. Ochal Isaka ma osumni nokunyo sokni mondo jambe omodhe. To wang' jo-Gerar ochokore kilaro soko kama nochaki ni Esek tiende ni lero ma dhawo nowuoke wan gi ji man gi songa okinyi sani nikech nolar gimoro ma dhawo owuoke ma ji ogore samoro jomoko rembgi noolore piny nikech gima ne ilarono nokelo jiemo gino nokelo tura gino nokelo tho gino nokelo dok chien ma kata sama wuoye kodi ni iparo gima notimore momiyo chwo mang'eny noringo miechegi jodongo madongo nowacho ni ok wadogi kendo gino koparo to owacho adier nang'eyo lweny mane otimore kama na ae en wach ma kata ka ng'ato temo lombi mondo idogi tiwinjo ka luoro gore kuomi nikech ang'o Dino dhawo kilaro gimoro. Samoro nobed lo manilaro mar anyuola. Samoro nobedi mwandu manowe. Then pogo mwandu wang' obedo marach ma ji odhawo. Molar kanyo, ilaro soko. Okinyi kama, wan gi joma ne sokni gi odin nikech ne ilare. Midong' ng'ama onge maelekeo kech lweny duong' idong' gi lweti nono ma vision ni be onegi. Isaka sama ne jo-Filistia oane malo ka dhawo duong' moriembe ket ne en nyiego chunye nok ogik gi kanyo ket Nyasaye ne ni kode nochorore mbele matin. Wacho ni kata lweny duong' kata lweny oriyo to ok anyal lose hope. Nochurore mbele gichak gikunyo soko machielo. Ne mane Ibrahim nosekunyo chon. Mowacho ni to Gerar nochako duogo dino soknigo. Adwa ni winja maber yor fwenyruok. Nitie joma ne nigi vision madongo kendo kata kata gichako gin joma ninyalo gen kendo nong'e adier ni vision ne no kochako to biro wuok ne mak mana wiye nowil goganda jogerar mabe ne ng'iye ka ng'ama biro yombogi ne ng'iye ka ng'ama osewuok ne ng'iye gi yo machielo mar nyiego Jogerargo nolero kode ma nyaka sama owuoyeni lwete ni nono dong' nono. Jogerar ma jolero sama obedo okinyi biro nenore dhako ma jogerar ma jachien ma jakuo nyolaro go keny mana odonje ka weche ne ber sama owuoyo ni dichuo ringo dong' kende jal matiyo tije matek e dhood Jakobo iluonge Isakar ochalo chi liel to chuore ngima chuore pod nitie to ochalo chi liel nikech ang'o jogerar lero kode ilero kode maonge kwe. Wan gi joma jogerar oketo matek kata kawuono larogo ngimane. Samoro orwaki e kong'o dichuo, ilaro ngima, gore matek. Wach momiyo klasi odok piny nikech jolero malero kodi. Klas odok piny, oduoki e zero kuma ni onge. Ang'o matimore? Jogerar lero. Gilero ma wang' gidino sokni ma kamoro nokuny kama ne iyude konyruok. Wachno osemiyo chwo mang'eny owito tijegi nikech jogerar lero kodgi ma giwito tije gidong' kamano tije mana giyudo gidong' ka gin makoro gikwecho nyaka jok mane gikonyo olokore kodgi nikech osedin soknigi. Wawuo kodi kuom jal man gi teko gi nyalo mabiro rado gi jogi rar sano okinyi mano ok odewore kata ne gidino sokni chon kata ne ginego vision mari midong' kamano nikech wan gi jok ma ongima to osetho oonge lek Onenore ka ng'ama ok nyal. Kech ang'o? Nosedin soknige. Onge gima oparo. Wan gi joma beyo neno tho. Ema oneno ni mano koro e solution mar ngimane. Kech nodin soknige. Pi mawuok e onge. Inene ka ng'ama ketho sa. Kata mana familia ge noseweye. En inene ka ng'ama noketho pesa manopuonjego. Samoro nous dhok, mous nyaka lowo kimanyo rieko kech jonyuol nong'eyo ni noduogo romnegi mak mana ni wigi nowil gi jogerar ma jadin sokni. Ondik ni e sano mane dhawo obedo maduong' wang' Isaka odoko fundo lweny kodar dhi kama chielo to kunyo soko manyien. Nitie Nyasaye mar un mar nyalo, Nyasaye mar nditi, mar ambi, manyalo miyo ng'ato ng'uono gokinyi ma kata nodin sokoni to kawuono moro Nyasaye nyalo timoni ng'uono ma soko chak yaw kendo. Nikech Muma wacho ni jo-Filistia nokwongo dino sokni mane Ibrahim okunyo. Ok en gima nochakore gi Isaka ka wang' Abimelek oneno adier ka ng'wono nigi Ibrahim wang' jogo nochako kode nyiso niya en gima noa negi piny mane dwa tiekogi wan gi gima nyalo luwo remo moro kaka nodin soko mar babani mano e yo ma jogerar ochako luwo mochako dinogo yori kawuono wan gi yesu jateko mar kalvari biro chomo jogerar tir kata ne giwuoyo ma giwacho weche magalagala kuomi kata nomak api dichuo ma kama ibete inyalo ineno ka raura Ing'ama ineno ka geno onge kuome. Ing'ama ineno kowinjore gi tije matek mag Isakar. Kech soko din ber onge mineno. Ka Yesu odonjo, ka ng'ato orwako meja, ng'ato nyalo chako yudo pi kendo mowuok e sokone ma wang' obed tegemeo mar anyuolane manene kendo ka ng'at midewo kech oyaw soko mane odin gi wasike oyaw soko mane odin gi oganda mar jo-Filistia oyaw soko mane odin kilero iwinjo dichuo kata jogerar nobedo piny molos ka kirundi wach momiyo donjo asika e kong'o osetem wachno iwuoye mak mana ni solution mari ok yudi nikech en gima nobedo planned maber to sete ni wuod ng'ane maduong' tem irundo nikech samoro ne in gi tich maduong' sokoni ne golo pi wang' jogerar oneno kaka Nyasaye ogwedho Isaka gi dho matek ni ka tem idino nikech ing'e ni ka gidino sokni to kama jogi dhi kwaye onge jamni okoso pi mano jogerar madalau nong'eyo ni sama wang' odin pi sama odin soko nyithindo biro riyo kech dhako biro ringo a nikech pi mowuok e soko onge mi idine gi malo mondo idong' chwata idong' kamano Isaka nodinne to wuoro Nyasaye ma ka ng'ato ogore kuome nyalo yaya soko kata wasigo dagi nikech soko e ngima soko pi soko ema nyalo miyo ng'ato ne ka kwane ka ng'ato ka ng'ato soko ne golo pi eka wan gi jachien ma jakuo mosedino soko mar chwo gi mon kata mana nyako matin mobedo piny oonge geno nikech ang'o soko ne odin oonge vision wan gi satan modino sokni ji chalo jagerar kata tuo moketo kuomi michalo jal maonge kama chom ochamo pesa kuomi otieko omoro we idong' choke ituo kanyo nikech kama soko onge kama pi onge kanyo otuo to wang' nyasaye oparo singruok mane gitimo gi ibrahim ma wuod tera wacho ni winj dichuo an e nyasaye manotimo singruok gi wuoru ibrahim anagwedhi kata obedo ni jo-Filistia ne oloro sokni kata jo-Gerar dhawo to Nyasaye omako badi inyalo chake kwan kendo koyaw sokni gi apoya nono nikech Nyasaye miwuoyo kuome en ono jateko mar Kalvari ngima sama ibedo piny wan gi weche ma kamoro iparo madieri Nikech wan gi jok ma sama nodin soknigi, mone mane oringo a mofundo. Nikech samoro nodin e yor tuo. Ma dhako fundo modhi gi nyithindo. Wan gi chuo mane odin soknigi gi kong'o. Momo nowegi. Moko noma teko mar bedo gi familia modong' kamano. Kendo anyuola to ber kendo gimor kigo koko kisemer. Gidwaro ng'ama kiny ne barne gi yien. Mano e gima moro anyuola. Kosedin soko ng'ato, wacho ni magi bende osomo, mak mana ni sombgi ok okonyogi. Okinyi wan gi jayawo soko, Yesu meja. Ma ka ng'ato ofwenyo adier ni en e ongoro, en kama otwo, chope zin. Inyalo timne ng'wono e yor ono mano ok odewo kata ne gidine gi malo kata ne giketho tich ok odewore kata ne gikelo sasia ma wang' dichwo ringo weyi dhako gi nyithindo to bago chode oko nikech odin soko mane okelo gik moko mane omiyo udak jachien ne odine gi chien we luor yesu ngima. Pod nitie bade tek. Biro ywaye ywaya. Kama inene kwameno. Kata in e siko mar ura. Kata girwaki e chuny odho mar wang' tar mar athongo mar guogi. Ma in idong' kichalo tege kichamo gwen kamano kisongo. Mama osewuoyo kuomi mowach ni nyara ka wayude dhiang' ket meseni sani nyiedho dhogi. In odin sokoni materore kodi tiyudo mak mana ni makawi maluongi ni chiege onge kech odin sokoni. Kata ipago nyithindo ma wuon gi opogore, winjo maber. Wang' Nyasaye nyalo timo ni ng'wono gokinyi kidok e chuny adier mineno ka soko odin jogeraro oa ni malo gidagi ma gichwado lwetgi to gika lakgi matek nikech wan gi jok ma geraro onyono negi piny giwacho ni winjo en wasemake kata otem ok wuogne mano kata ne giketho ni tich midong' kamano nitie nyasaye kawuono gokinyi manyalo timo ni ng'wono Ne kati in mana kimirwa molorne oko. Wan gi wach momiyo Yesu nokal go e dier Jerusalem wik oko mar rangach mondo joma rangach odinonegi oduogi. Yesu nyalo timo ni ng'wono kata sani ka ng'ato yie ne adier ni yorege odinore te en emomanyo dichwo ma kende to ok oyudi nikech nosedin sokone chon. Wan gi Yesu jateko manyalo ani piny ka ng'ato dok e chunye ne adier ni yorege olor, sokone olor, onge gi kama ochom. Isaka sama nofwenyo ni sokni olor, wang' ochoko wasumbinige gi jambe wacho ni gini ok gigi ka wan gi jok ma yie gi thin moro nogore warruok to tembe mosekale omiyo osebolo warruok piny ki chandruok nyalo miyo ibol wach Nyasaye kaluwore gi gik ma goyi kata gik misekale kata gik mochomi to kinyi nitie geno ma ng'ato nyalo yudo mayawo sokone kendo kech wan gi jok manomak up gi moso e bwo nam piny to lor uro eka wan gi jok maber nomak up gi kano tergi ka juoga momak up gi gisetemo onge we are kill major jal mabiro yawo soko sani kata nolore gi kifunde madongo mag pinyruodh mudho Dhako mano kata ne gidagi ni ok dine nyathi. Wang' olor iye mondo oringo a olor soko. Wan gi Yesu wuon kifungu. Rembe mano chwer ne gi kifungu biro yawo iyo ne kawuono. Gima dwarore ni ng'ato onego fweny adier ne Gerard oselero kode Mano kata ibedo piny tibiro fwenyo adier ni nitie gima ok dhini maber. Olor gigeni, in mimanyo ok iyudi. Jomoko to manyo manya yudo. Nyaka nyiri manyo ritni yudo chuo. In jogeraro dagi oloroni. To kinyi wach miwuoye nigi teko gi nyalo. Wach miwuoye nigi loch, wach nigi lwete. Wach miwuoye en ono kama ibeteno. Yaya chunyi, wach ne dier. An ema olor sokona, setemo. Wan gi joma osetemo ma gisewuotho mondo oyaw soknigi. Gima timogi gikia. Moko noket gi gik magalagala. En onindo to oleko gik magalagala nikech ang'o? Nolor sokone chon gi jogerar. Kawuono nitie loch mabiro chomo jogerar tir. Wan gi teko jo Calvary ngima. Nomiyo nogur Yesu kar anga wich. Mondo rad gi chunje mag jogerar. Chunje ma jolor ne ji. Chunje mag bwo nam. Chunje mag majini gi mag ajuoke. Chunje mag juogi gojijo. Chunje mag lang'o okinyi. Yesu nitie teko mar Kalvari. Ka ng'ato dok e chunye, wachona adier, an ema olorna. Wan gi wuon kifungu manyalo timoni ng'wono. Kama ibetieno, akia, imolorore matek. Set eme gi lelo dhako. Set eme gi lemo. Gino kalo lemo, gino dwaro remo. Mar Yesu Simba jaler. In udwaro Yesu ng'ama ler mar Israel. In udwaro ng'ama ogore remo mowachne tir. Kawuono an mawuok kamulure matek. Kawuono awuok. Mano obiro chomo jogerar tir. Winjo teko mar ung'u. Kawuono wabiro chomo jogerar tir. Mwacho ni Isaka nodhi okunyo soko manyien. Eka ochako kanyo ni Rehoboth. Mano kar kwe kar thuolo. Kata mana kawuono, Nyasaye gi ng'wonone nyalo yawo soko machielo. Kata nolor, ma mbele olorore chien olorore. Rehoboth nitie soko magolo pi. Machielo nyalo timore ni dichuo. Kata ne giloroni ma giwacho ni onge yie, onge ber minyalo neno. Kawuono wan gi Rehoboth manyalo timore ni kawuono soko mar thuolo miyud thuolo miyud adier ka ime gigi duogo e lweti kimako kama mano katidong' kendi ma ji noseweyi dhako dhi gi nyithindo nyasaye gi ng'wono nyalo chako yawo Rehoboth michak ine nyasaye mar nyalo mar onditi mano kata noriembi e lowo miringo ok e senta ke ji notho kilaro lowo to wan gi Yesu teko mar Kalvari wan gi Yesu ono jabirgedi aloya wan gi Yesu jaduong' ma jodongo sani wan gi Yesu achiel mar apar mar polo manyalo mako badi kama intie ok ang'eyo gimikale sani ok ang'eyo gimolor matek kata obed mana rariw dhako kata obed rariw moloro i matek kawuono ma ji osekwani kalor to kin lor kawuono Yesu nitiere obo manyalo yawo soko machielo machak ne kiting'o nyathini kama yie monego irwak okinyi sani mondo walam kodi Nyasaye mar ono yie monego irwak dichwo winja mondo walam kodi Nyasaye ma ok lo yie monego irwak kijana matin mondo walam kodi Nyasaye mondo ine ka giyawre sani kokalo kuom yie mar ono kokalo kuom yie ma ng'ato ogore matek mowani kata ne gilorona kawuono awinjo teko go nyalo kawuono awinjo yie maka maka matek mondo olam kod Nyasaye sani dwoko nitie kawuono gokinyi dwoko nitie kuom Yesu dwoko nitie remo mar Kalvari dwoko nitie musalaba dwoko nitie Kalvari tinga tinga badi mondo olam kodi kinyalo gocho gi piny gocho gi piny kinyalo ting'o badi maka maka ting' mondo walam Nyasaye maduong' mar ono wapuonj abiro gi haleluya ondike mumbi ng'ama ler mar Israel e kindeno mane olor sokni mag Isaka mondo jambe kik yud pi ni timo ono Nyasaye sama nokunyo soko manyien miluongo Rehoboth kama ne pi ochako wuoke gi thuolo ne dichwo ni Nyasaye molor sokni ge sema ni tich ok oyudi en ma mon ringo we pile kaka in Nyasaye ma ok lo an e dichwo ni malo kama kunde nitie we one ng'wono Nyasaye ne dhako ni Nyasachwa ma dichwo ringo we papni an e malo Nyasaye ka jogeraro dino sokni ge kaka in Nyasaye maratego an e dhako ni malo japuonj ne chiliel mogo jonge piny ma ywak Nyasaye momaloni an e malo kitimo ne ng'wono ne nyathi kich ni Nyasaye ma omagi yodong nono kaka in Nyasaye ma ok lo an e dichwo ni malo an e nyako ni malo sani ne jatuo maneno tana mar midekre moselor soknigene an e malo Nyasaye kata tuo mar obwongo kata en gi kansa kata en gi tuo mar adundo kaka in Nyasaye mar ono Nyasaye mar jachang chang de tuoni sani kigolo tana mar midekre timne ng'wono kod sani labi ng'ato kod ng'ato Nyasaye aselamo ne piny ngima itim ng'wono Nyasaye nyaka ne piny Kenya itam chuny korona Nyasaye moa malo Nyasaye mondo orond ji motego piny Nyasaye back to zero timne piny ng'wono Nyasaye kaka ondike muma Nyasaye ni kane jogi miluongo gi nyingi ne lokre Nyasaye ka giwe richogi in Nyasaye ni winjgi gi e polo Nyasaye ni chang pinygi kata sani in kod teko kata sani in kod loch an e piny ngima malo ipar lolo e TV ka amalo Nyasaye ne ni kukelo par e dara ka e dara Nyasaye kiting'o gi malo nyaka joyalo ma yalo ka iting' gi malo riek Nyasaye mondo wachni otunde kona ka kona ichang Nyasaye ng'ama ne tuo ichang Nyasaye ng'ama ne geno ne olal ichang Nyasaye nyaka ng'ama ni thironi ma onge kuma ochom kaka Nyasaye timne ng'wono aselami ka yie kod okinyi sani nisetimo e nying loch mar Yesu Kristo amen. Oh, an ma wuoyo kodu. Iluonga Reverend Taibu Uko. An wuod Nyakach Kandaria, owara ahero Yesu, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. O, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Wan kod branches mopogore opogore piny Nairobi ka. Wan gi Kariobangi North, Kariobangi South, motelo go wadwa Pastor Buya Ezekia. Nyasaye mondo ogwedh dichuono kod jo Kariobangi te. Nyasaye mondo otimnu ng'uono dada Terry kod tim mutiyogo te. Wan kod kanisa e piny Mombasa motelo gi wadwa Sam Gachra Goyomo kod Jacob. Nyasaye mondo otimnu ng'uono. Wan gi kanisa headquarter marwa Kisumu Polyview ma jaduong' nitie Archbishop marwa jaduong' Jafeth Onyango Akong'o. Nyasaye mondo omiyi rieko kating'i malo pile kod pile. Par Archbishop Emeritus Dr. Esbon Omondo Onjera, Nyasaye mondo omedi teko, omedi ng'uono pile kod pile kapod in e bwo teko mar loch mar Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhe kanisni wate mahero marabuor Nyagrongo malo. Nyasaye mondo ogwedh anywang' otimnwa ng'uono nyaka nyaka thurwa kama otelne wadwa Dan Abuto. Nyasaye otimnu ng'uono gi Canon Sedekia Kasuku gi Mary ma jaode. Nyasaye mondo omak badu timnu ng'uono nyadi machielo. Nyasaye mondo opar Sylvia Kumu mano nyar Kisumo e piny Kibera Karanja. Mago mon machung' gi Injili. Nyasaye oting'e malo, oting' tich lwete malo. Nyasaye mondo opar wadwa Ajwang' Zakiel e piny Kasgunga. Nyasaye mondo oting'i malo dichuo, omedi ng'uono. Ang'e ni en jatich mar lo, ohero tich pur. Nyasaye oting'i malo kabisa wadwa. Nyasaye mondo opar waduto, par wadwa Mbao e piny Dandora, timni ng'uono Eliud ka in e piny Dandora. Nyasaye mondo oparwa riat. Ka ng'ama dwara an e piny Kibra, ka in e piny Nairobi, idh gari Railways, ikaw namba 8, keli kamoro ni Karanja, kitundo Karanja, wan but Raila Education Center kanyo. Kanyo ema wayudore e kanisa wa kanyo. Wan kod department mopogore opogore. Wan gi youth department, mane foundation mar warruok. Wan gi jodongo be mapuonjo ji, wan gi mine madongo mapuonjo dak, wan gi deliverance team. Ka ok wanyal rado, go nembni ga madwa migi mondo walam kodi Nyasaye. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa. Namba na en 0727 385424. Namba na en 0727 38 5424. Namba na machielo en 0734 434 156. 0734 434 156. Nyasaye mondo ogwedhwa waduto. Par Silvans Ochola, CDF manager kata constituency manager ma Nyakach, oting'i malo e sama chalo kama kuom konyo jo Nyakach kitero negi chiemo kamoro ma gintie. Par Chief Jairus mar Eastern Nyakach gi Melvin oting'u malo nyaka Ruodh Ogaye Jekokong'o. Nyasaye oting'o malo duto riat omiu ng'uono kama wantie. Warad kendo chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Shalom. Amen. Wechena gi timbe duto.